midhiero ma koth mar El Nino kelo national disaster, kose po nono mana kaka Michael owacho ni sirkal is living in denial? Abro ng'iye diriyo. Eyo mokwongo en ni oula ge sani gimol kendo koth chwe matek kabisa. Dhano osewito ngimagi, ndeche osekethore, jamni oselal. Koro mano chuno ni the immediate measure ma nyaka sirkal tim en nyaka mokwongo gikony jopiny ma midhiero ni omako. To disaster en ang'o? Gimoro bedo disaster ka koro wawachna paka mage kata threshold mare ochopo kama the local community ok nyal manage kegen. Inyalo wacho na ni jo Tana River cha pi mamol mowuok Tana River kata manyo waneno ka mol koa Kwale kucho, oganda modak kuondego nyalo manage gino kendgi. Duoko bedo ni dawe ok ginyal manage kendgi. So in the interim nyaka sirkal declare as a disaster, nikech definitions king'eyo kata ma disaster management yani kokadho threshold makuro local community ok nyal handle kigin, to nego bedo declared a disaster. Mar ariyo, kang'iye e yo mar ariyo, Kenya e piny ma ka koth ochwe to wabedo gi shida ka chieng' rieny